generali machielo. Riwruok mag tino ratich jotije pacho ka kotu ochiwo singo ne jotije ni tijegi pod biro bedo e seche ma piny nigi lokruok e dier lony manyasani motise ni artificial intelligence. Ka giloso romo mokelo kanyakla jotelo mopogore opogore mag riwruoge mag jotich. Jokanyono e migawo mar tije Nusimumanzi wacho ni lony manyasani mar AI biro chiwo dongruok kod lokruok kendo kelo yot e tijegi. Kata kamano okenge owinjore oketi maneno ni jotich obedo kod ng'eyo kaka lony manyasani tiyo mondo mi okonygi e tijegi. Gimedo ni chik maluore kod lony manyasani mar AI osetere od bura mar Senate maneno ni ok okelo midhiero moro amora ne jotich. We meet at a defining moment for the world of work. Digital transformation is changing how enterprises organize production and how people find and perform work. And artificial intelligence is accelerating that change. It is opening new possibility for productivity, entrepreneurship, and employment. At the same time, it is raising questions that go to the heart of workers' rights. What happens to jobs when tasks are automated? What happens to workers when algorithms determine who gets work, how work is allocated, or how performance is measured? That we are engaging at a time when the AI bill is active and receiving a lot of feedback. As well, we currently have an active AI policy. Kawergi magodi Busia kama johala